Pod yudo hinyruok nyakoro mgajwang' riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance dhi bago ng'anyo chieng' wuok tich kod tich ang'wen juma ka juma kochakre juma manyien. Azimio bende wacho ni gibiro chwalo bura e doho ne jatend obila mar kaunti ma Nairobi Adamson Bungei kuom miyo apisas mag thuolo mano matiyo marach kod teko margi rakore gi johera mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance mane ng'anyo kaka Chris Owino koro leronwa. Bang' chenro margi mar bago ng'anyo chuny bore Nairobi gore Luanda chieng' wuok tich, riwruok mar Azimio koro tero ng'anyo margi nyaka e okang' mamalo. E twak mare kod jofwamb weche e bore Nairobi, ogai mar Azimio Raila Odinga olando ni kochakore juma manyien, Azimio dhi bago ng'anyo chieng' wuok tich kod chieng' tich ang'wen juma ka juma. In the second phase of our protests, in response to public demand, we shall now hold protests every Monday and every Thursday beginning next week. E okang' machielo, Azimio onyiso johera magi mondo kik nyiew mwandu mag kembe adek mapacho kae, magi wacho ni osebedo kasiro lwedo piny owacho mar Kenya Kwanza. We call for the boycott of Safaricom, Kenya Commercial Bank, and Radio Africa Media, particularly the Star newspaper, who have become enablers and facilitators of this brutal regime. Azimio bende chano kao okang' mager mar chik ne apisas mag obila mane otiyo marach kod teko margi. Stories kama hizi ni za miaka ya kale. We don't expect these stories under modern constitution 2010. We shall institute legal action against individual officers who give such orders that led to the mayhem. Azimio lieko ni gisechwalo bura e doho mar donyo ne jatend obila e kaunti ma Nairobi Adamson Bungei kuom ketho ng'anyo margi. In any country where leadership accepts and practices democracy, once a notice for demonstration is given, the police become facilitators, not obstructors. We will make Mr. Bungei and his enablers understand that the days when regimes could brutalize and butcher citizens with impunity are long gone. Kata odoko ne johera mag Azimio ne ok ong'any nyaka e kar jot maduong' ma jatend piny, ogai mar na Kenya Karua oramo ni pod gibiro dhi e State House. We are entitled to march to any government premises. Government means our premises, for which we fund with our taxes, to present our petitions. Even State House is not exempted. Mabiro e kinde ma jood bura mag Azimio bende oseobila kuom ketho ng'anyo margi ka gisingo mar dhi nyime kod ng'anyo nyaka winj dwaro margi. We bwogo wagi polise, be polise gi onge moa Uganda moa Tanganyika be pok aneno, gin mana nyithi dala waka. Gibende nengo tek oingo gi mana kaka wan bende oingowa. Omiyo bwok to osebwogwa moromo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kapod wan mana kanyo nyakoro mgajwang' riwruok